Etoka pod wan mana e kaunti ma Migori kod weche go eko maga hikruok ne nominations ma ibago odiochieng' ero makiny Migori kono ero. En ni Arita Kuwe oseridi mokalo e gwego eko mag Suna West kaluwore kod lwasi mag tulo mabende koro osechako nenore kata mienjo Motelone nominations odiochieng' ero makiny e kaunti ma Migori. Koloso kod jofwambo e bomano ero ma Bondo Nyironge. Sub-County Commander manero Mikai Elizabeth Wakuloba wacho ni giseketo Arita Kuwe makare kendo gidhi nyime kod timo patrol e kor gwenge duto mago eko mag Suna West bang' yudo maling'ling mago eko mag monj kendo rocho nominations maka mago eko. Wakuluba bende owacho ni nitiere monj mabende notimore mano ero kinyi manyoro mabende noseweyo ji ariyo kod hinyruok. Nomedo ni jotelo iyiero kod ombulu ma ok lweny e kinde johera mag jotelo kokwayo jopiny mondo obi onyamana kwe kendo wek wuotho gi silaha kata gi gige kedo e nyim jopiny. Otiko mara ODM kar chung' od bura ma Suna West nitie e kinde jaod burano ma sanieri mano migosi Peter Francis Masara kod jaod bura machon ma Suna West kono ero migosi Joseph Obiero Ndiege. Kwamba kuna vijana area sehemu ya Bondo Nyironge ambao walikuwa wameamuka kuharibu mali ya watu na hata walikuwa wanapiga wafanyabiashara. So far tumepata vijana wawili walikuwa wamepigwa wameumizwa, ameenda hospitali wametibiwa na tumeweza kucontrol situation. So far calm has been restored na watu wanaendelea na kazi vizuri. Tunaomba wananchi wa Suna West as a whole, as we prepare for the ODM nomination primaries on 18th. Sisi kama security tunaomba ya kwamba waweze kuwa na siasa ya uvumilivu. Siasa ni kura. Mtu aende kwa kura, apige kura na aende nyumbani aongoje matokeo. We have been told that the youths are armed with the weapons which we have not been able to hatujapata, lakini we are doing investigations. Kama tutapata, tunaomba tu kutembea na silaha, panga ama kisu in the public place ni makosa. Kwa hivyo wasitembee na visa kwa sababu sisi tumepewa bunduki ya wachunga. We are there for everyone's security. So wasitembee na hizo silaha katika sehemu za umma. People who been injured, kuna mama moja gari yake ilipigwa, windscreen ilikuwa smashed. Tumepata hiyo report in Oruba.